Jatend piny Kenya William Ruto wuok kawuono kochomo piny mar Congo e yo mar kelo kwe kaluwore gi tulo ma osebedo e boma ma Goma mayudore pinyno. Ruto bende jatend riwruog pinje Afrika ma Ugwe osebedo ka temo manyo yore mag kelo kwe kind oganda manie lwenyno. Ndalo manok tok jotend migepe mag Afrika ma Ugwe bedo kod romo ma apoya malal ke lweny madhi nyime boma ma Goma e piny Congo. Jotend pinje mag riwruog pinje ma milambo bende ne oromo malalruok e wachno. Jotend riwruog pinje ma milambo kaachiel kod jotend riwruog pinje Afrika ma Ugwe geno ni biro bedo gi romo ma kanyakla machiwo siem ne kweth mar M23 mondo chung lwenyno. Lwenyno osekelo ywaruok e kind jatend piny Afrika ma milambo Cyril Ramaphosa kod nyawadgi ma Rwanda Paul Kagame, ka Cyril Ramaphosa osebedo ka omako chung ni Paul Kagame ma Rwanda ema oteno kendo siro kweth mar M23. Sisi tunaomba watuletee amani, hata turudie kule Nzulo, venye inchi habatoka mwayo biko na uwa watu wananyanyasa na watu. Tulikimbia kule jua kuona wanaua wengine ndio na sisi tukejikuta hapa. Kama amani iko tutarudia kwetu. Koro magiro kamano kumbedo kode chakruok nyaka giko mag mesa makawech manyien obedo gi thuolo ma ikoni e kindeni mar kagi kacha kata kamano koro